Basi ne johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasachwa erokamano kod okinyini moloso thuolo mondo wachak warad kodi e yor TV mondo wawuo kodi e wach Nyasaye. Iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria, ajaneno ni Yesu waro chango to pong' kod teko mar maler. O alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi. Okinyini Nyasaye gi ng'wonone otima mondo abed tung' ne jal mobedo piny mawinjo. Adwa ni isom koda e kitabu mar Ecclesiastes. Adwa ni isom koda kitabu mar Ecclesiastes kata Jayalo o apar matindo 11. Ecclesiastes 10 matindo 11. Mumb Nyasaye wacho niya, Ka thuol okayi kapok iboye, onge ohala mi iyudo kuom ng'eyo boyo thuol. Walam Nyasaye. Wagoyoni ni erokamano nyadi machielo, Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono. Isetimo kinyni, Nyasaye mondo obed mari. Ka jogi obedo piny, Nyasaye mondo owinj kuom wachni. Yud duong' Nyasaye, okinyni Nyasachwa, ka roho mari lor kendo timo gik madongo. Ng'ato ka ng'ato Nyasaye mobedo piny, we oyud dwoko Nyasaye mar chunye. Ing'eyo Nyasachwa gima ng'ato ka ng'ato dwaro okinyini. To ka kiny Nyasaye ma ono, Nyasaye lim ng'ato ka ng'ato. Idwok lamo Nyasaye mar ng'ato ka ng'ato mobedo piny. Erokamano Nyasaye kuom siko yawo paro kod yawo winjo mar ng'ato Nyasaye. Erokamano kuom wach ka wach midhi wuoye, we wach mawuok e lewa Nyasaye obed kony ne ng'ato Nyasaye matuo, obed kony ne ng'ato Nyasaye man gi chandruok, obed kony ne ng'ato Nyasaye man gi midhierini, nyaka ne ng'ato ma nigi paro. Iyane malo sani kod okinyi, alami kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, kaka asewacho, iluonga Reverend Ayub Ouko. Awuod Nyakach Kandare, ang'eyo ni jo Nyakach te ohero gweth mokinyi kendo gisebedo piny mondo giwinj kuom wach. O kod johera mag Lolwe TV te gweth mokinyi. Asomo muma e kitabu mar Ecclesiastes 10 matindo 11. O adwa nawuo kuom wach masomo nikech ang'eyo ni en okinyi majaber ma ji mang'eny moko dwa dhi tich, moko be dwa dhi e puodho, moko be dwa dhi e shughuli mopogore opogore, moko be dwa dhi e ohendni. Kaw thuoloni manok mondo iwinj wach Nyasaye ma Ruoth okelo kod okinyi kokalo kuom teko mar Roho Maler. O okinyini Roho Maler chuna mondo awuo kuom ujumbe kata thoro hie mar wach miluongo ni kwiri kata sum. O wach masomo e kitabu mar Ecclesiastes wacho ni ka thuol okayi kapok iboye to onge ohala ma ng'ato nyalo yudo ka ok ong'eyo boyo thuol. O nyadi mang'eny wang'eyo thuol kendo kisomo kitabu mar wuok mar chakruok to wang'eyo gima notimore e puoth Eden ka Nyasaye notimo singruok kod Adam ka nose chwe Adam to okete e puoth Eden. A to bang'e ka ruoth oneno ni ok ber ka ng'ama dichuo bedo kende, no otere nindo matut kata nomi nindo matut notere. A to Nyasaye nogolo ng'et achiel ma korka acham molosogo o jal miluongo ni dhako mondo obed gAdam mondo Adam kik bed kende. O en sigana malach gima notimore e puoth Eden ka Nyasaye nomiyo Adam chik mane rito puodhono. Kendo nomiye dominion, nomiye teko kuom gimoro amora. Kendo nomiye teko kuom le duto. To Muma wacho ni chieng' moro thuol kaka ne en le mariek ahinya, noliwore mowuondo dhako mane jakony mar Adam, mopenje ni to be en adier ni Nyasaye nokwer ni kik ucham olemo mar yath madiere. Kanyono nochalo gima olombo dhako kata owuonde ma dhako nochamo olemo ma kwero mar yath madiere. Gikanyono Nyasaye nogolo ng'wono mare kuom dhano kendo kanye mane tho ochakore. Ah, Nyasaye nowuoyo gi Adam monyise ni iwinjo oh, in kanye? To Adam nodwoke ni nawinjo kibiro wira nomiya pondo. To ang'o omiyo ni pondo? To wacho ni ne an duk. Jal mane monyisi ni in duk ni dhako mane imiya nowuonda. Koro lweny nochakore gi kanyo e kind thuol kod dhano kata koth dhano. Nyasaye nomiyo Adam weche moko ma oridi matek ni in dhano nikech isedagi winjo chik kata wach mane anyisi, dhano ibiro chamo kuon gi luya nyaka idog e lowo. Mano wach ma Nyasaye nonyiso Adam. To dhako nonyiso ni winji, in idwar jal madak kodi ka chwori to nobed wich, kendo ne inyuol to in inyuol gi rem. Mano emomiyo ajawacho pile ni onge dhako mane onyuol migumba kata mane onyuol lur nikech wach mano Nyasaye nowacho ne dhako ni in inyuol mak mana ni in inyuol gi rem ka muoch kayi wach momiyo kawuono ka mon ochiegni konyore to muoch biro matek kendo malich mano wach mane otimore e puoth Eden kanyo sama Nyasaye nowuoyo gi thuol to nowacho ni in to in ilag kod bund iyi Kendo naket uadui kata sigu e kindi kod dhano. Inika odond dhano, to dhano ne to wiyi. Nyaka chil kawuono thuol kod dhano nitie nyiego kendo nitie sigu, onge winjruok. Ng'ato koneno thuol to wiye juol, thuol be koneno dhano to chalo ka gima oneno jasigu. Mago weche manotimore e puoth Eden kacha ka Nyasaye ne chalo gima golo chikego. Asomo kuom muma mar Ecclesiastes 10:11 mawacho niya, ka thuol okayi kapok iboye to onge ohala ma iyudo kuom ng'eyo boyo thuol. Wang'eyo ni thuol kokayo ng'ato to oweyo gimiluongo ni kwiri kuome. Kendo thuol jakaw dond ng'ato kaka ondiki e kitabu mar wuok uh, chakruok kama awuoye cha. O gima nya yudo en ni thuol ok neg ng'ato kendo thuol pok onego ng'ato. To gima nego ng'ato iluongo ni kwiri ma thuol weyo kuom ng'ato kokayo ng'ato. Mano e gima iluongo ni sum kata kwiri mamiyo ng'ato nyalo tho kokalo kuom sumno. To Muma wacho ni ka thuol opono okayi kapok ing'eyo boyo thuol, onge ohala minyalo yudo kuom ng'eyo boyo thuol. Kawuono thuonde osekayo rangeye kod miere, chwo kod mon, deye gi jodongo, kijende matindo gi nyiri, thuol osekayo. O Nyasaye mondo omi fwenyruok kuom wach milero mondo iyudi ujumbe ma Nyasaye oketo kod okinyi kawuono. A sama thuol oka ng'ato moweyo kwiri kuome, joma riek wacho ni itweye kama okayo ni itweyo gi malo gi blada kata gi gimoro ma nyalo miyo remo kwirino ok idh malo nikech koidho nyaka obwongo to ng'ano tho. To kawuono wayudo ni thuol osekayo ji. Thuol en jasigu. Thuol en uadui mar ng'ato. Thuol en Satan kisomo mana chakruok kanyo nochakore ni snake kisomo chakruok to kibiro e wuok tiyudo ka odongo kodhi mochopo e fweny kama koro iluonge ni the dragon nyiso ni odongo mokalo bedo thuol matin mobedo thuol maduong' miluongo the dragon mano olawo dhako cha ka lweny nowuok kodwa kawo nyathine. O thuol en jasik ng'ato. Thuol en gima timore e ngima ng'ato ma ok odwar. Thuol En gima tamo ng'ato dongo. Gima oyudo ni thuol pok onego ng'ato to gima oweyo kuom ng'atono ema nego ng'ato miluongo kwiri. Sama wuoye ni wan gi chwo gi mon, wan gi jodongo gi deye, wan gi kijende matindo gi nyiri. Moko thuol nokayo ato oweyo gimiluongo ni kwiri kuomgi. Wach momiyo kawuono mawuoye sani gokinyi, wan gi miere mang'eny maywak. Gimomiyo giywak, thuol nokayo mierego. Samoro nobedo thuol mar juok ma jaduong' ma kanyo nodonjo e gima iluongo ni bilo ma nochalo ka gima othiro gweng' mano thuol manokayo dalano kuom jaduong' manodonje e bilo manonego ji ato gima jaduong'no nodonje mar bilono e rangano Jaduong'no gino noweyo gimiluongo ni kwiri mar chien. Jaduong'no nosetho mak mana ni kwiri mar gima notimono to nodong'. Kwirino kawuono chamo nyikwayo. Nosemako jowuoyi kod nyiri madalano. Chalo ka gima orundogi. Wach momiyo kawuono sama owuoye ni tibiro yudo o wuoyi motimo tiep dalano to wiye chalo ka gima dhi silusi. Olalo network. Ochalo janeko mawuotho kende to wuoyo kende. Gima time en kwiri manodong' dalano machielo rangano. Wach momiyo iyudo migogo matugo gi pot rabolo to nyiero kende nyiso ni kwiri mane wach mane jaduong' otimo nodong' kanyo wachno chalo ka gima rondo nyithindo to gino chako dhi omako nyikwayo kwirino en olak kodhi emomiyo itweye ok dwano oidhi odhi e wich nikech nitie kama kotunde to ywe dala te Miyo joma jomong'eyo boyo thuol wacho ni sama thuol okayi to itweye ok dwa noringi gi remo kodhi malo. Kawuono thuol nokayo rangach to oringo. Ineno kaka otimo nyithindo machalo ka gima kanyo owe nono. Jogweng' ong'eye go mbakane wacho niya, kochieng' kata kowuor kata konyango wang'eyo kwaro man kanyo nonego ji samoro ne ok one nyathi ng'ato gi wang' ariyo ket ne en ajuoga mane loko dhoch ne miere gi rangeye mak mana ni kwirino nodhi odong' kanyo to chalo ka gima tieko dalane no kawuono ji ong'eyo kendo ji go mbakane ni wang'eyo gima ne timore ka ng'ane mano jaduong' magalagala mano thiro miere mang'eny nodwoko gweng' piny kata kamano kwirino nodong' kawuono chamo nyikwayo ineno ka moko gore piny ka ndulume goyo gima time ing'eyo kwiri manowe kanyo tiyo olak kodhi malo to kawuono wawuo kodi kata ibedo piny in dhako to chunyi chandore ionge kwe nikech nyiri manye nyuolo ma jobeyo manyo in go gi geno nitie gima notimore e rangach manitede samoro koti kata dhiang' norwaki e rangach ma thuol nokayo samoro waya moro kata wayu moro jochiende notame mondo oyud kare wach mano miyo gino wiro kode koduogo dala kanyo manotho moike tok dala ato imbe koti oywayi e dalano inyuole nyithindo ma jobeyo ma nyiri to kawuono thuol mano ka dalano mar migogo maduong' mano iki oko mar rangach kata dho rangach oko nowe kwiri Kwirino otamo kawuono nyiri minyuolo kanyo moik biechegi e rangano kata moik biechegi e dala kanyo otamo onge manyalo dhi tedo kech kwiri cha nodong' kanyo migogo cha embe oywak kata en e liel to chunye lit nikech ang'o thuol nokaye mar tame yudo kare mane oduogo ike dala to chunyno nochier ochalo kwiri machamo nyiri nyako ka nyako monyuol e rangano Gino tamo, ok onyal yudo ode. Chuny cha tiyo ling' ling' en kwiri mar thuol, en kwiri motamo nyiri. Osiepe giyudo kendo joma samoro giyudogo nyithindo nitie. Wach momiyo samoro gipango nyithindo gi chwo mopogore opogore mang'eyo tek. To sama otajo wach keny mondo dichwo ochom rangagi mondo odhi ong'e dalagi to gino chalo ka gima golo gam e wach mane gidonjeno kendo gino miyo gipogore gino miyo lewgi gwenjore nikech ang'o kwiri otame mano nego migogo otame ok onyal yudo ng'ama odakgo moluongo ni chwore kawuono dhako chunyi lit kech onge nyako minyalo nyiedho dhere mesegi samoro osenyuom te ma imbe iluongi ka samoro oche obiro mondo idhi ine samoro nyigigo iluongo mondo odhi obudh oche mak mana ni magi samoro to kaw gowi moko osegolgo nyaka miere to kaw gi gowi kata mana nyathi diel matin mondo oter onge kech kwiri ma dalagi notamore ni onge dhako kata nyako ma min nyiedho dhere kawuono we awuo kodi kata ibed kijana matin ma thuol nokayo ato tamo e gima iluongo ni dak gi dhako sama oyudo dhako to gidak matin ato dhakono chunye lewe nikech kwiri mantie dalano samoro wuoyi maduong' ne ok odak gi chiege samoro dhako notho dalano ka chunye lit samoro chien ne kanyo moriyo en jaduong' mane ok okendo to notho kanyo gi lwar ma joluo wacho nochwo tiende gi kudho to chunyno noduogo wiro to tamo nyakwaro ka nyakwaro onge manyalo dak gi dhako koyudo bang' dweche ariyo adek to en jal ma mon weyo nyiso nang'o kwiri cha tiyo mane chuny cha oweyo mar jaduong' gino tiyo kanyo gino gocho chalo ka gima rundo nyithindogo kata obed kwiri mar nyasore gi njaga morano jowuoyi kawuono jaduong' kata ing'iyo nyathini to ok chalni chalo mana ka gima ne iketho pesa mane ipuonjogo nyathi samoro ne iuso lo samoro ne itiyo gi mwandu kiparo ni ka nipuonj nyithindo to ne giduog giromni kawuono iywago nyuol mano owach ni nyuol mbala kawuono iywak gima timi en kwiri momako nyithindo ato chalo ka gima orondo jowuoyi moko somo to mondo giyud tich tamogi nikech ang'o onge jal mane osetiyo kanyo chunyno tiyo en kwiri otamo nyaka wuoyi mariek kisungu inyalo wach madongo to kama iwachogi opogore gi kama onego wachgie kech kawuono wan gi jowuoyi mawacho kisungu madongo to kama owacheno en kar mijengo ka imuodo nyoyo gi, gi nyuka kisungu mowacho pogore gi chiemo mochamo ang'o matime kwir otame ni ok onyal yudo tich ok onyal timo tich mosomo mano kwiri manyalo ka ng'ato kawuono wan gi kwiri mo landore kuom mon otamo dhako yudo nyathi en kwiri mar migumba otama atama dhako kabisa en gi ber mar wang' maber monyalo neno mak mana ni faida mokelo to onge wach momiyo chwore nene ka ng'ama ketho ketho sa nene ka ng'ama ketho ne ketho ne muda osewuo kode machalo ka gima idwa medne nyieke gima time en niya kwir otame mondo kik uting' nyathi samoro en dhako mating'o nyathi to obuogo nyathi gore piny kogik kinde moko matin dweche ariyo adek to en dhako ma miskari wawuo kodi niya gino kwiri osemaki otami en gima idho kadhi malo dwa notweye gi malo mondo mondo boye mondo ose mano e gima onego tim kawuono gi remb Yesu kech ang'eyo remb nyarombo mano kire Kalvari kata ubed kwiri mager tang'eyo remo ma kwiri oluoro mokinyene ka dhako ka dichuo wang' ne sarenda e nyim Yesu jateko to wan gi remb Yesu mibiro kel e kwiri momakino wan gi remb Yesu remo maliw ma jochiende oluoro en e remo ma tuoche oluoro kata kwiri nomaki kech wan gi joma wasigu noneno nyota gi chon ato keto kuome thuolo kae mar wang' tar en jal man gi remo maliet to kata kamano Gino nomiyo thuolo kaye ato we kwiri kuome mar ukimi chame kata okinyi sani en jal mobet to chunye to onge kama obeteno en jal maneno liel oneno ka onge ber mbele oneno danger ok one future ka en go en jal mipogo lope to neno jalno ok luongi kata igo bura ok luongo oseng'ade oko gima time niya chode nyo oweyo kwiri mar okwimi kuome ji nene ji go mbakane embo oneno adier ni mwandu ne dong' oneno ni gige dong' wawuo kodi kawuono yesu nochango nyaka jo athany yesu nochango nyaka jo mane tuo osemako. Yesu nochiero Lazaro e piny Bethania koseiki otop dung' ndalo ang'wen. Mari no ok nyal tamo Yesu. Wan gi remb Yesu nyarombo ng'ama ler ma Israel. Ang' ne kir kuom kwirino kawuono. Kata obed kwiri mager mineno ka dier onge giminyalo timne. Daktari oseteme otamo. Samoro en gir mobiro gi lwet dhano. En gima neno denje, gima dwaro ngimani. To kawuono kuom remb Yesu jateko man gi nyalo gi teko kuome, kwiri biro winjo remo. Akia gima timi. Iwinjo jaduong'? Kata thuol nokayi moriembi e tich, ato we kwiri kuomi iyalo kes. Kech wan gi jok ma thuol nokayo. Kech dalagi onge ng'ama nosetiyo. Wach momiyo gino hane piny. Ato dhi oketho ni tich. Samoro no angne wach. Gino we kwiri kuome. En jal mayalo kes okinyi godhiambo. Mwandu gino oseywayo te e lwete. Gino dwoke dhier kuma noseaye. Odong' nono, odong' buga. Oseuso lowo gi mwandu te. Koyalo go kes e kot. Mano kwiri madwoke dhier. Kawuono wan gi Yesu jateko. Iluongo loya maber. En ne pok kes oloye. Wach mineno chandino. Kawuono we water ne Yesu ono. Kata obed kes mar lowo. Dhako kata ne chwori otho. Midong' chi liel ka sa podi. Kech kwiri nochamo dalano. Ok dwa ne wuoyi matiyo. Kawuono wan gi range okinyi. Ma kwiri ok dwa neno kijana. Ma wiye bet mosomo. Kwiri odagi ok dwar. Idwaro jok mago onge. Jok makunyo ni ji choche gi baro yiende. Mane ma kwiri oyie mar rangach kanyo. Ng'at motemo ni somo en jal madonjo liel. Samoro dhako no onego ni dichuo. Wei gi nyithinde pap kamano. Yuochegi ogo matek. Giwacho ni mwandu mag omera ok dhi. Samoro ne giriembi oko. Ka gimayi mondo idong' kendi. Kawuono wan gi Yesu. Jal mamako bad mon liete gi nyithind kiye. Kata sikul fie motamore. Iseparori kama ichom. We akel meja ono jateko. Ondiki ni Nyasachwa. Kisomo Zaburi 9 matindo 9 wacho niya, Ruoth Nyasaye ema joma ithiro duto te ringo tony kuome. Kawuono ere kama ithirie? Ere kama ineno ka kwiri oselak kuomi? Kata obed tuo mar kansa, mano kwiri. Kawuono wan gi yath kuom remb Yesu ono mo riemo mag Yesu nochango tuoche te. Kata obed neko ma janeko wuotho duk to en ok one duge ji ema nene. Wan gi remb Yesu ono. Ka ng'ato oyie kuom remo mar Yesu jateko, ka ng'ato oyie kuom warruok mar Yesu ono, en kende kende manogole ka piny kwiri nosechamo, ka Satan noseketo kwiri ochamo piny te. Nyasaye wang' obedo piny, ong'i polo kod piny. Imanyo kaka idwa bo thuol, imanyo kaka idwa tam kwiri. Notamore kuom jodongo, notamore kuom ajuoke, notamore kuom jorieko. Wang' polo walo Yesu. Idwaro gima nyalo golo kwiri. Noyud remo kende, remo achiel maonge songa, remo maonge mbala, mano remb Yesu ono, en mano tere Kalvari. Ni ng'ato ka ng'ato moyie kuom Yesu to yudo chang. Wach mondik e Johana 10:10 ni jachien miluongo jakuo wuon thuol nobiro kwalo ketho nego kata osekwalo gigi dhako dichwo kata oseketho gigi kata osekwalo odong' mondo negi kende. Yesu be obiro mondo okel ngima kata ngimani rach kata dhier omaki kata orundo ni nyiri kata orundo jowuoyi magi donge kata achiel kama onego jowuoyi gedie ochoke moti kanyo kuom remb Yesu jateko yeye kuom wach miyalo ng'ato onego war mondo remb Yesu oluok ngimane kwiri manyo nie dende kata obed mar ang'o kata obed sickle cell anemia kuom remb Yesu ja Nazareth ng'ato ka ng'ato chango moriemo mag Yesu nochango tuoche te kata ituo igoli timoyi tidwoki mano kwiri mochomo kod liel ondiki ni ka ng'ato ka thuol oka ng'ato kapok ong'eyo boyo thuol to onge ohala kawuono remb Yesu obiro nono ok ang'eyo wach ma in go adwa mondo alam ne ng'ato mawinjo adier ka thuol nosekaye mar wasigu morwako kwiri kuome kata obed kwiri mar nyiego kech wan gi miere ma thuol nokayo mar doho jaduong' nonyuomo mon mang'eny wachno nokelo kwiri mar nyiego ji negore e dalano dhako matin dhine maduong' ka juoga maduong' be samoro dhine koro gino rondo nyithindo te odong' kwiri mar nyiego ng'ato ok dwar ber ne wadgi kawuono kuom remb Yesu jateko we wateme gi remo mar Yesu ng'ama ler mar Israel kata odhi alanda kata odhi asika kata otek kata othiano ka Goliath remb Yesu biro goye piny kata geno ni noserumo dhako kata ok inyal ting'o nyathi Yesu timo gik moko manyien kawuono yeye kuom remo kata jochien otamore kisoni chamo nyithindi okinyi godhiambo kuom remb Yesu nyalore kama initieno gaga chungi piny ok odewore gi misekale ok odewore ajara gayany moseyanyigo wach en achiel ni ka ng'ato oyie kuom Yesu kata weche tek kata oneno nodong' kende kata odong' nyamasi ka piny ochame kamano to remb Yesu nyalo time mondo obed ng'ato kendo kata nyinge nosego e buru kata nyinge noselal Yesu nyalo duogo ne nying ka ng'ato yie kuom remo miyalo kinyi sani remb Yesu kende kende en ema jochiende oluore remb Yesu kende kende en ema majini oluore remb Yesu kende kende en ma juokni oluore remb Yesu kende kende kama entie no gaga chungi piny maka maka kamarami mondo walam kod Yesu maka maka TV wach matekno we wateme gi Yesu iseteme gi jomisuma iseteme gi jolamo iseteme gi juokni dhako gino tamore dakteche oseteme kata obed tuo mimenyo ok iyudi wan gi rada mar polo mabiro menye sani kata en ondhudho iye kuom remb Yesu jateko we walam Nyasaye maduong' Nyasaye mar nyalo mar ono wapuoyi wawali wamiyo nyingi duong' gima nosetami pok oyudi rabi kinyini mon gi chwo go chong gi piny ne dhako Nyasaye ma chunye lit samoro thuol nokaye dalane odong' masi gima onyalo neno onge jochiende omako ne nyithindo kata obed kwiri Nyasaye motamo ne nyithinde neno ber kata obed kwiri mar nyasore momako jowuote kata obed kwiri Nyasaye mar nyiego kata obed mar nek mar dala kata obed mar imruok kata obed mar tuo mane kata en ondhudhu kata en chogo kata obed okimi to nying Yesu jateko kuom remb Yesu nyalore asekoro chang kuom jatuo ni sani asekoro gony kuom jal motwe gige ne Nyasaye asekoro gony sani kuom dichwo kata dhakoni ne chi lielni mogo chonge piny ne Nyasaye nyithind kichgi gidwa ne ni okinyni ane gi malo Nyasaye kel skul fee e lwet dhakoni kel skul fee e lwet dichwoni nyaka dichwo ma kendo to mon dhi kawuono miye sipak japuonj mondo kwiri manyo sande mondo oweye kawuono gokinyi kata obed ng'ama imalo okinyi ma yalo kes matek in e loya moromo kawuono awali Nyasaye misinga amalo ne ng'ato kod ng'ato Ne chandruok ka chandruok mane chuny ng'ato. Nyasaye mawinjo Nyasaye nyaka lamo maiye mar chuny. Asewali ne ng'ato ka ng'ato. Rad gi dwaro mar dhood chunye nyaka mane chunye lit, nyaka mane neno derruokni, nyaka mane piny ose tamo wang'e kuom remb Yesu jateko asepui ka paki a malo Nyasaye kete mana ng'ato ka ng'ato ng'wono ichange jatuo Nyasaye ipar ng'ato ka ng'ato nyaka nyako matin mana dwa dhi ode to jochien odagi mag kwiri kawuono Nyasaye ikel dhok Nyasachwa mondo chom dho dala dhakoni Nyasaye mosegombo mondo neni erokamano Nyasaye ne ja ohala moya ohala to gore piny okinyi asewali simba kayuda erokamano Nyasachwa nyaka ne Lolwe TV mangima ipar sam, sam Nyasaye ting'i kokelo malo erokamano ne dara ka idara mar Lolwe TV mar we wachni mondo yal joyalo te Nyasaye mayalo wachni ka aselamo ne kating'o nyingi malo ipar nyaka Chief Apostle Rwa ting'e malo Nyasaye nyaka Dera Jalong Service ting'gi malo Nyasaye nyaka jolweny te iting' abuya kamadho malo erokamano Simba Kayuda alami okinyi ni nikech in aber setimo gik madongo Nyasaye kuom yie erokamano asepui ka yie ting'wa malo riat e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayuba Ouko. An wuod Nyakach Kandaria, owara ero Yesu. Oh, alemo e kanisa mar St. Meshach Fellowship Church Hera. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanyo ema wachokore but Raila Education Center kanyo. Ka in e piny Nairobi, ikawo gari namba 8 Railways kata gari namba 32 Kencom. Keli Kibra kamoro ni Karanja, wachokore but Raila Education Center kanyo. Ka ok inyal biro, nembni ga ni piny kanyo ariyo, king'iyo piny kanyo ibiro neno nambana mar Safaricom gi Airtel. Go namba gago, wabiro lamo ni Nyasaye. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa, kendo wayudo neno gik matimore. E piny Kibra kanyo wan gi team maduong' matimo deliverance e kanisa kanyo, wan gi team matimo counseling mag mine madongo, wan gi team mar youth manie foundation mar warruok. Aha, Nyasaye mondo ogwedh osiepna Walter Yo sama en e weche matek manyo owito nyare Linet Achieng' e piny Kibra. Nyasaye mondo otimni ng'wono. O, o, wuod Kano, Nyasaye mondo ochung' kodi dikon. Nyasaye opar owadwa Adongo ma watiyogo Samuel Leirida, Nyasaye oting'i malo gi Leirida Evelyn gi mwalimu Benson kod mwalimu Rosnora. Nyasaye mondo oting'u malo e piny Kibra. St. Meshak ni e piny ngima Kariobangi South, North and Georgia Ruiru kama wan gi Pastor Abuya Mikaya. Nyasaye mondo oting'u malo. O Nyasaye mondo omedu ngima. Chieng' wuok tich ka wuok tich saa 12 waradi saa te saa 12 nyaka 12:30. Nyasaye mondo ogwedhwa duto te. Namba na en 0727 385424 0727 385424. Namba machielo en 0734 434 156. Nyasachwa mondo ogwedhu te, oting'u malo, wachak waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, ara